ni wacho ni thiedho ng'ato to ok thiedhe ma gechni wacho ni thiedho ng'ato daktari nyamo timo ka daktari ni aka to mai namba daktari kapone gigoyo to gido ka ok ni emo kaka niso ni amano kin kongi locations mal ng'at ni gi kuma india niso no kin mano miyo they able to tell that there's some fraud timore but without this digital trail this trail mano gi oknya yudi koro actually okonyo mondo yud trail yud fraudulence matimore yud corruption yud weche marich magalagala matimore lakini beni anana gimoro mechulo maonge follow up chato yudo beno matek oganda thoth gi sani aneno kama koro oteni nyaka ne wach no timre gi onge gi yie gi wach mar SHA kendo gineno ka gima gi ikwalogi ang'o minyal tim mondo meduok yie moganda ntiere godo itiyo gi SHA kecho moko naneno kanyo kacho ni olokoro gidhi gi chule insurance ma kawaida mondo giwere gi wach SHA ere gima inyal tim maduogie na winjo bende kiwacho ni kitelo mantie sani en telo ma intiere wigeno ngini awacho ni tigeno gi telo mar Mheshimiwa Duale nikech en kata gi Dr. Umoluga Umoluga nitie union mano chino no ng'eyo gik ma jopiny dwaro en gi experience mar tiyo NMSB kama no konyo wach mag thieth kabisa en kata gi PS Mudhoni be monge wach mar tije maber koro team ni ka gi director general be wan sani ma ok en contract ok en acting en permanent mondo be ni advice kale wach mag thieth Dr. Moth onego beno advance serikali wach mag thieth gi koro ka gidwa ni gik moko timore waka gi ok nyatimore omiyo koro mondo jopiny ing'e japiny kata ja Kenya ka yot mondo understand obed gi trust ok en gima tek en ni ka tuo to asechulo social health authority tadhi hospital onego bed ka yudo daktari onego bed ka daktari ndisani adhi e lab man bi tadhi e lab ka ndisani nitie reagent result duoko imiya adok ir daktari to ka dhi e pharmacy tayudo yath mano ngi daktari oyudi ya piny dwaro to kapo tabedo admitted antiere ward katata to kapo dwaro ICU to nitie to kapo ni onego bed timo na operation to nitie daktari matime nitie kama time odicheng' monego bed time mano gima japiny dwaro mano trust monego bed ni japiny yudo maso ni katimo magite nikech achulo insurance mar SHA onego bed ni gigi katimo te to onge pesa mata ka ichaka isa nang'o agolo ofukuna achul to kapo ni mano ok timre to ichido koko mane nitie cha ni ng'ato dhi hospital mar Kenyatta kata hospital mar Moi teaching referral kata Jaramogi to in gi card cha